erokamano Nyakaramogi. Waduogo e tielo machielo mar paw tuke. Koro wadwa ng'iane transfers motim ne klab mar Gor Mahia. Gima onego wang'e en ni tarik 18 Gor Mahia ni e piny Rwanda ka gidhi gocho gi tim mar Rayon Sports e Rayon Day. Rayon Day kaka moko ma Simba gi Yanga timoga Tanzania ka. Koro Gor Mahia oluongi kendo nitie pesa maber mibo migi participation, to ka giloyo bende nitie pesa maber. Bang' mano wabro bedo gi tuke mag Sekafa machakore e piny Rwanda tarik 24 be mana dweni. Koro giwacho ni kamoro ka gidhi e Rayon Day ginyalo dong Rwanda ama ginyalo duogo to gidok, whichever will be cheaper, mondo mi gine kaka ginyalo ikore ne tuke makamago. Haya, Gor Mahia o release jotugo moko kendo nitiere mokaw. Akwayo director mondo mi wane list mar jotugo mowuok mokwongo mondo wang'e ane ni to gin jotugo mage. Namba 1 en goalkeeper Matthew Gad, kaachiel gi Chris Ochieng, Fidel Origa. Matthew Gad season mokalo ni ok osebedo e gol ahinya. Iparo nang'o chal ni biro mar Brian gini, biro mar Kevin gini kinde ka noduoko karia mar Gad piny? Ok en kamano. Gad ok biye Gor to pok aneno ka otimo gima nokele. Koro aparo ni expectation mar office to gi fans ne ni malo sana nikech Gad ne en player maber sana, but one fans kata no office kata technical bench osebedo kode to kine ka koro giamua ni koro igole kata one en beyond our, ok no expect no nyalo underperform kamano. Gad poko gin maber, but koro ing'eni nyalo yudo ka seche moko nitiere gimoro miluongo ni comfort zone. Gad chal no bire comfort zone, oyudo kubire Gor kacha nitiere gik mang'eny, pesa nitie, fans nitie, yani ing'eri kabisa. Koro aparo ni gino labda nodonjo nodhi gi pache mokoso gima nokele ni mondo time Gor, wiyo wil gima nokele time Gor. Koro chal ka gima noneno ka nosechopo e Gor, to chal mana ka gima en koro osechopo. Not knowing ni Gor ka en mana kaka iluongo ni stepping stone ma ji kalo agoro mondo dhi kata Europe. En osedhi obedo ka gima iluongo ma wacho ni comfort zone. Oneno ni an asechopo, msara nyalo dok ka dwaro, maonge lewo. Ing'eni Gor sani onge pesa, onge msara malewo. To kirango e Kenya ka, Gor e tim maduong' ma ng'ata player moro amora dwano tugne. To ka koro Gor ne mantiere, ang'o momiyo achaka chandra. Emomiyo yudo ka ne seche moko imiye game to nitiere seche moko nowe gonde moko mane wakwecho ni yawa ma bende Gad mwang'ech adier, nikech ka wang'e Gad ne en goalkeeper maber kabisa. To koro wake gima notimo, but aparo ni all the best kama onyalo dhiye mondo odhi oyud challenge. Nyaloso gi office to nye giwachona ni technical bench ema no recommend ni onyalo bedo release nikech orak mare be norumo. Koro technical bench no recommend ni ok wabidwaro services mage, wadwaro goalkeeper machielo. Walter, kuom jotugo mogolgi kata kwa we Gad, inyalo neno list no. Wan gi Chris Ochieng, Fidel Origa, Levin Odhiambo, Simiti, Morrison, Shaban to gi Owande to tere loan. Kuom Enoch Morrison ka ento nosedhi, aparo nuselose. Levin Odhiambo, Fidel Origa gi Chris Ochieng. Ere jatugo mineno ka bet ka owe fuok kama ne ogoyo? Aparo ni Gor Mahia ne fans ne gombo ni mondo mi lock club kaluwore, yani lock players moko kaluwore gi task mantie mbele, nikech ing'eni Gor Mahia koro dhi goyo CAF Champions League. At the same time no kambele ka nitiere Kagame Cup, koro nitiere to gin tugo man gi wachnango gin gi intensity, nyiso ni gidwaro jotugo moromo manyalo tugo gi. To e list ni te podi neno mana ka magi ne mana jotugo manie bench, nyiso ni first 11 mowuok ka en mana Enoch Morrison ma ento nobedo gi transfer ma permanent. Anya wacho mana Gad nikech en be no feature e Premier League to season mokalo, inya paro ma season ma Gor lose nyaka ne Nairobi United. Gad mane Gor Mahia tegemea kata chieng' e pi to kata chieng' Mathare makasto aduoko goal mar 1-1. Ne wan gi a lot of pressure to nikech Gad
brilliance ne aparo ni embo oko change ngeni jotugo kata mana recommendation makoro ne igolo ni gi technical bench ne nyiso ni kata gin be ok gin convince ni kata ka gimede to dhi konyango kata dhi medo wango e club to be signing society manyiso ni preparations ji dhi mbele list ni gin mana jotugo madhi mondo gimbe giyud thuolo mar tugo mang'eny mondo gilos career gi nikech soka en mana short term. Okay, to wang'e ne Simiti Geoffrey Ochieng nikech aparo ni nobedo displaced gi Onyona ka Onyona obiro kaka left back to Wangai cha bende entie pod entie ok aneno kogole lakini Siraj be duogo Siraj duogo koro iwacho nade kar Geoffrey ka aneno ka embe koso wanyalo miyi thuolo erokamano Jaka Black gima nyaka wang'ere pa opira manyaka wayiere makik waponde ne tipo njugu opira en ohala en niya ohala en ni ng'iewo uso to sok ma wausino be nitie gimoro mwanyalo yude nyalo bedo niya kadi nwa ng'isi Jaka Black nwa dhi usi to ne nitie wawinjo kode mba yware niya kik wamede pesa machalo kamano mondo kik odhiyo mano ok wanyal timo kaluwore gi kit tuke ma wan go mbele mano nomiyo wa release Morrison to nonengo bedo ni wachako wuoyo gi Morrison chon. Gima noloro nwa mane miyo ok wanyal chako wuoyo gi Morrison nwadhi ng'ise ni wamedi siling 3 teno wacho ni meda ura 10 to Willis bende wacho ni 10 no 3 ng'eny koro kaluwore gi tugo ma wan go mbele odwa chako ywa wiye jotugo gi wang'egi odwa chako ywa wiye ni Willis ema wuoyo tena ok ne impact na koro kerwake pap to ber mare ok dhi bedo. Wangai miwacho no Wangai bende watero on loan Wangai bende odhi on loan to gima ber ma awacho e wuod Kanyamwani agoni office number 1 erokamano kuom wuok oko mar dhi manyo jotugo nikech wabedo kato nwang'iso gi ni wamanye uru jotugo moko kaluwore gi kit tugo ma bende wan go mbele wamanye uru jotugo moko manyalo idho ndege nyaka watim overhaul nyaka wa release nyaka wang'iew wanyalo keti kanu wabedo kodi to kwa bedo kodi to aketi beda okitugi be wagero karia mari wang'ada ne matin wadhi ane jotugo mong'iew nikech wadongi dakika 5 inyalo miyo wa jotugo mong'iew ketnwa e screen mondo wane ane director mondo wang'i jotugo mong'iew Gor Mahia okelo goalkeeper 2 wan gi Michael Onyango to wan gi iluongo ni ng'ano Katasi aparo ni jotugo modonjo koro mondo wang'i ane ni to chal nade Daniel Sakari mano defender wuok Kenya Police wan gi Michael Onyango wuok Equity mano goalkeeper Enoch Machaka ni Nairobi United kaito Samuel Onyango duogo Samuel Onyango this is same Onyango en Samuel Onyango the same achiel Samuel Onyango bende kata king'iyo mtandao to wacho ni coming back kaito Paul Okoth David Okoth to gi Humphrey Katasi koro wan gi goalkeepers 2 Humphrey Katasi to gi Michael Onyango Humphrey Katasi nyocha en goalkeeper mar FC Leopards kendo dabi mogik dine bedi Katasi onge goal dine wabed gi moro cha Gordolo gonde 10 koro en ni Jaka Black en ni kidwaro kating'o kombe mama gima wang'iso kayuochwa kidwaro ting'o kombe many kumi nyalo dhi ting'o kombe Kibwage kano wuok odhi Tusker oting'o kikombe Bandi kano wuok o AFC obiro ka oting'o kombe Austin makoro no agoloni owuok ko AFC obiro timang'o oting'o kikombe moro bende ni ka obiro ting'o kikombe nyocha ng'iso yawa gini ng'ata madwaro ni mondo bi oting' kikombe many kuma ting'o kombe awe mar ting'o kombe gweth mar ting'o kombe nitie mane momiyo nyaka ne joge miwang'ano to atieko kamoro kanyo bende kawacho niya e tugo moramora mitugo coach gi technical bench nigo opportunity mar ng'eyo ni to akaw ng'ato aus ng'a kanwa golo Austin bende wach nobedo ni fuoko dong goro rumo koro onge goro ok nyalo rumo goro en jugi wagolo to akaw plus task man mbele wa nyaka ne waom jotugo to miyo sani wani opportunity maber to pod pok watieko peso luoro koko pok adhi e bank mayudo kigorege gore man ema kuom ng'iewo madala ka gore mong'iewo maber to bende wadhi e tok mano kwa wacho ni kwa ng'iyo kabisa wakelo ga jotugo koa oko to ka gibiro to gibede bench office wang' ni notime mopogore
wang'iewo jotugo mang'eny mowuok dala ka. Oko wakelo mana jatugo adi achiel ma bende wuok e first 11 mar kumoaeno kumoaeno. Wadwaro ni kwakelo jatugo mowuok oko ma bende wang'iewe nengo matek to biro ka to kwaketi ni bede bench unless otherwise ni en gi injury en gi card ema nyalo miyo bede bench. Wan maber kik ubed gi kiondko ni wagolo kianga ni wan maber. Okay, Walter, maybe dakika moko ariyo saa neno korumo kabisa. Sheria mar FKF aparo ni nitiere namba mar players manyaka gol oko to gi kichopo kanye to mane limit ni. Koro aparo ni gima ne ngoro timo ngeni is like a overall list ni duong. Yes. To jitugo gi tebe poko temgi. Koro tugo ma wadhi bedo go chalo kaka Kagame Cup gini chalo friendlies. Wadang'en to be gi gel nikech Gor Mahia ne onge striker. Gor Mahia tugo the whole season ka gitemba nikech kata gonde ma Gor Mahia mang'eny go pod ne onge top scorer mowuok Gor. Nyiso ni ne onge top man mane loyo gonde komigi chances. Okoth en a good striker from Ulinzi. Then runners up ma top scorer season mokalo. Kaparo ni kobiro gi mentality cha. To koloyo nwa gonde go. To nyiso ni mane wadwaro. Okay, Willis, Yes. dakika imbe dakika ariyo to watieko. Erokamano Jaka Black. Okay, an penjo na manyalo penjo en mana ni kapo ni jok ma ikawogi ka technical bench bende nigi lwedo kanyo, mane my biggest worry. Nikech seche moko iwacho ni coach. yes. Koro kapo ni coach ogo rubber stamp wanonge sawa, waonge gima nini gima tek. En mana ni gima chako bedo go mamia wasi matin ni kalure gi jomo akawo gi experience mar midfield kacha de wayudi kendo ng'at moro kata kapo ni migolo oko kata jomoko ariyo manyalo osebedo gi experience gin gi exposure mosebedo gin gi segocho oko mar pinjegi ineno but koro sawa wawaja ni koro kik wala fees gisetimo technical bench boss osetimo koro let's hope ni our locals mwakaogi ginyalo timo maber gima apano fees bende nonaneno komorago ni aparo ni Philemon to kod Ernest Wendo okogol gibedo absorbed mago gin players mago veterans mosebedo kwa bedo go kendo gisebedo ka gihero team kabisa. Ng'ama wuok mane ok expect ni nyalo wuok ne en Joffrey. Kenyini ni Joffrey ka onyona odonjo ka tayari ne en gi injury. Koro aparo ni maybe coach ok otiyo kode mang'eny ma coach boko some mang'eny but coach manodhi na Jonathan to notiyo kode but gima nyalo wacho ni signing wuon to ka en loyo locally taparo ni kanyo to wasetieko koro mana oko madhi ni to Jaka Black nitiere osiepne moro mowacho na mosi luong ni Austin the ja Ugenya wacho na mosi alafu gi bwana moro bende ja Sikri iluongo ni Omungu no adhi Sikri kanto wacho no oneno ga ka gi Emmanuel samwa gomba koro wacho ni